cases go kose. An kaka ang'eye kata kaka ng'at ma bende ok en a lawyer. Ang'eyo ni ka case omaki to nyaka ti kodi, nyaka idhi e case ni mu nyaka orum. Nyaka idhi e through the process mar case ni. Nyaka idhi e court, nyaka iyal case ni a iloyo kata iloyi titweyi. Koro an ang'eyo ni jogi kaka case nomakogi, kaka nopangi gi jo court ni ng'ane chieng' ma hama i appear mondo idhi iduok penjo e court, kel witnesses ni, tim kama kama kama. Ageno ni process mar court mar joma nyocha oketho to nyo omi tijegi bodhi mbele ma gima the fact ni nyo omigi tije, mano ok dhi stop anything. Mano ok onyiso ni in innocent. Pod in guilty kata president omiyi tich kata ok omiyi tich. Pod in innocent, pod in guilty. Although Kenya wacho ni you are innocent until proved guilty. To jogi nyocha osecha moko osechako appear e court. Omiyo to me onego bed ni gi dhi through the process mar court case. Chieng' ka giloyo to gidhi mbele gi tijegi. Mana To kamano. kok giloyo, otwegi atweya. Mano e kaka gintiere. Mano e gima bende wantiere gi bede sirikal.